wuok makoro yuda to kasewuok osiptal bang' wige moko adek na adhi dala adhi ayueyi matin kendo adhi abed gi familia to ok ne gimor. Namba achiel ne gipenje ni to koro in ang'o mihedhori e gigi yawa? Ok wang'eyi kama. Ok wang'eyi kama. Oyuda biro Nairobi somo, an adhi mna Kenya School of Law, adhi asom ratiro, chike. Kata gin gi buok. Lakini ang'isogi ni anto donga jakedo yawa. En ani kedo masebedo katimo koro akete rang'iny mamalo. Iwinjo. Koro ma gikona kona direct ni wato ok wamor to wadwa ni we gik misebedo kitimo nikech nyocha wan gi kuyo malit, onge ok wachiem, onge ng'am waywak kendo wagochono osiepeni te, onge ng'ama ong'e kama intie. Koro werigo. Nang'isogi ni wuod dhako kosenyuoli bet e piny ka to sechopo kama koro in bi nyalo paro ne in iwuon. Nyaki choose one thing. To an gini asechagua kata osechagua ang' an adhi mbele ang' atim nang'o. To nikech gima timo bo katime ne an awuon kenda, atime ne an to bende atime ne un, tatime ne ji mang'eny bende ma Kenya ka. Omiyo ang' unu yiena yie adhi mbele, to kok udwa abro dhi mbele, to kukoni an okan wuodu is still okay. But kuma bro duoge sama koro ahinyora kata ma gimoro tima madwa yweyo to mana ka. Fred aneno kutwero nyagi nyororo. Ng'anyo mokadho. In bende yiena penji ni to en ang'o ma mimi jimo kukedo oganda